Chenade kaduogo Pamela kudhibedo karkae tadhibedo ka kod PS muchungne Children's Services mano ntiere karkae CPA Karen Agengo waduoko network mondo mi oduok penjogi kachiel koda kama thoth mawuok kuom joneno masani wadeno los koda achiel ka Duncan Bundi. Na tunapozidi kuangazia masuala ya visa vya watoto kupotea hapa katika kaunti hii Nyamira, tunaungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili na watueleze, je, wanahisi kwamba changamoto inatokea wapi na ni kipi ambacho kinafaa kufanywa na jamii pamoja na serikali ili kuona kwamba visa hivi vinakabiliwa. Naitwa Duncan Ariamba, shughulika mambo ya watoto sub county hii Nyamira North. Visa vya watoto kupotea mezidi kuripotiwa katika eneo letu. Kama wiki 2-3 zimepita, kuna watoto walikuwa wamepotea kutoka Molo wakapatikana kwa hii sub county, lakini uzuri ni kwamba walikuwa wanajua namba za wazazi, tukawa contact wakakuja kuwachukua. Visa si vingi sana, lakini tunaomba wazazi wachunge watoto wao, wafundishe nidhamu ili wasio wanapotea na kusababisha wazazi hasara ya kuzunguka kuwatafuta. Kwa hakika wazazi wamezembea, kwa sababu napata wazazi hawachukui muda wao kuwa na watoto wao kwa sababu ya shughuli ya uchumi vile inakaa, wanatafuta riziki. Sasa hawana time nzuri ya kukaa na watoto. Saa zingine wanaachilia watoto kwa nyumba, labda hakuna chakula ya kutosha, mzazi anaenda kutafuta mtoto, akitoka shule anakuja anapata hakuna chakula, anashindwa afanye nini. Wengine wanatoroka kwa sababu kama hizo. Pia kuna watoto wengine ambao ni watundu ambao hawataki kukaa nyumbani. Si laumu wazazi peke yao, kuna watoto ambao ni watundu, wako na tabia mbaya, wanazoea kutembea hapa na pale. Kama walikuwa wamepotea, si mara ya kwanza kupotea, hii ni mara kama ya 2-3 wanapotea kutoka nyumbani, wanapatikana sehemu mbalimbali. Naomba serikali na wazazi shirikiane pamoja ili tuweze kuzuia watoto wetu kupotea na wengine kuwa kidnapped. Kwanza we have got to call moral decay in the society. Asa matumizi ya dawa za kulevya, miadarati, pombe. Wakati mtu ametumia zile dawa za kulevya, unapata kwamba hii whole sheer suspended reasoning. Mimi hapa nasema kwamba it's a collective responsibility katika taasisi zote za serikali. I call upon the church, the institutions of the government, the parents, tuwe mstari wa mbele kuchunga watoto wetu, kwa sababu sasa hivi we have what we call moral decay. Kanisa yenyewe mahali wakati tulikuwa tunaenda tunafunzwa namna ambavyo tunatakana kuishi kama ndugu na dada, siku hizi hiyo kazi ama kanisa imeotea katika kazi yake, na sisi wazazi tumezembea katika kuchunga watoto wetu. Tumeachia jukumu hili kwamba mimi nafanya kazi, peleka mtoto child care. Ulinzi unaanza kutoka nyumbani. Wewe vile sana venye tumesema, wanawake ndio tuko na jukumu kubwa la kuchunga watoto wetu. Lakini ningesema ya kwamba familia ishikane kwanza tupate kuchunga watoto. Sasa ikifikia mahali serikali inashika maneno kama hayo ama kesi kama hiyo, ikifikia ni mtu amekamatwa, kwa mfano tuseme amekamatwa, amekidnap mtoto, anafaa kuchukuliwa hatua. Isifike mahali huyu mtu akikamatwa anaachiliwa, inakuwa ni kama ya kwamba huyu mtoto atashughulikiwa ipasavyo. Hawa watoto wadogo wako na upenda, hawajui ni mtu nani ndiye mbaya ama ni nani stranger. So inafaa ya kwamba sisi tuchukue jukumu, watu wote tuchukue jukumu ya kupenda hawa watoto. Ukishapenda mtoto mdogo huwezi kumfanyia vibaya. Mama, hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira wakizidi kuelezea zile changamoto wanazokumbana na visa vinavyozidi kuongezeka vya watoto kutekwa nyara, wakizidi kuomba kwamba serikali pamoja na jamii kushirikiana ili kuona kwamba visa hivi vinakabiliwa. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi. Nyakura Mogejwang mano Duncan Bundi iwacho ni samore penye kanyo yugi akanye kaunti ma Nyamira bende omiyo paro kanyo ni gintie yo machal nade. An pod antie kodi chenro Nyakura Mogejwang, nyinga Cleophas Oluoch Kisumu ka Nyakwar Mokeo nyaka Chisango. Tantiere kae koda wendo makoni ni warito tielo ne mogik chenro mar mbako romo kamwarange chal mar Kenya kasani wantiere ka kod Osero studio mano jatend jagoro migao mano mar nyithindo CPA Karen Agengo mabende ntiere karka achiel kachiel mano ka uture kodwa e studio karkae. Oyawre kendo machiegni pok oyawre sani iriyo maber. Ario maber, erokamano Cleophas kuom luongo wa e studio ka mondo wawach weche nyithindo sana
wach arita mag nyithindo. Arita ni kama entiere nyaka sani. Kawuono en macha miluongo ni International Day of Missing Children kata Missing Children's Day, mano kama gintiere kar kae. Depo ni mae mewacho ni en coincidence koso en gimoro ma ochanore yo mane ok opangi to ero osetimre kanyo kama entiere achiel kachiel. Nyithindo lal e pacho kae. Kawuono ma en nyasi ma bende ubago kendo ipange e kaunti ma Nairobi kar kae. En ang'o ma udalose gini? This International Day of Missing Children, ma wacho ni ma en odiechieng ma waparo kaka nyithindo lal. En gima nochakre higa mar 1979, higa mar 1979 kane nyathi moro nolal e piny mar New York. To nyathini jonyuol ne nigi kuyo sana kaka nyathini nolal, omiyo e kaka chiengni nochakre. En chieng ma wawacho ni wa celebrate tarik 25 e dwe mar 5 higa ka higa. Gimomiyo wawacho chiengni mar paro nyithindo molal ni en gima watimo ni wa raise awareness. Wadwa ni ji ong'e gik ma timre, gimomiyo nyathi lal, kendo odiochiengni wabet ka wachung' gi jonyuol ma bet ni nyathine nolal to pok oyudo nyathine. Kech wang'e ni jonyuol gidhi through a lot of psychological stress. Sani endi ka nyathini olal ok inyal kata nindo. Koro en odiochieng ma be wachung' gi jonyuol gi ka wawacho ni sama nyathi olal cha janyuol dhi through a lot. Kendo en odiochieng ma ka wasewacho ni wapuonjo ji kaka onego rit nyithindo, to wa advocate ni missing children mondo dog piny. Omiyo en odiochieng ma wang'iyo kaka solutions ma be iketo mondo nyithindo molal gi oyud e yo mayot. Koro wan watiyo gi week mosekadho gi gimiluongo ni awareness creation. Wasebet ka koro wawuoyo gi ji, wanyiso ji reporting line mondo nyithindo malal gi koro dok piny. Kech wang'e ni kata nyathi achiel ema kolal to ok en gima yot. En gima kelo kuyo e family, kendo en gima kelo kuyo e Kenya mangima ka nyathi kata achiel olal. Kamano, en paro mathoth ahinya kendo mana kaka wachako kata wacho ni en gimoro ma oriwore gi midhiero ma piny Kenya kale gi sani. E apis mari chung'ne in migawono mar nyithindo. Nyaka sani juma mokalo ne untiere nyim komiti mochung'ne ngima oganda mano ka untiere e od bura. Inyalo mana konowa, bende un gi kwan mag nyithindo moselal e thuolo mar higa achiel mokalo kata mo higa achiel mokalo e Kenya masani? Wan gi gimiluongo ni system moro miluongo ni Child Protection Information Management System. En system ma waloso matrack kuma nyithindo nitiere sana ka nyithindo nigi shida. Koro iyudo ka theme ma kawuono ma waketo mar International Day mar Missing Children ni wawacho ni beyond child disappearance, ere kaka wanyalo strengthen kaka jonyuol nyalo rito nyathi mondo nyathi kik lal. Mane theme ma waketo higani, beyond child disappearance, strengthening the parental responsibility and welfare systems to prevent missing children. Mawacho ni kaka nyithindo lal, ere gima wanyalo timo mondo janyuol gi family te ong'e ni nyathi inyal riti mondo nyithindo mbele kanyo kik lal. Adwa wacho ni ka nyocha wadhi e parliament, higa ka higa nitiere pesa ma sirikal golo mar nyithindo, to nitie programs mopogre opogre. Namba achiel e sirikal ma wantiere mar Dr. William Samoei Ruto ni, namba achiel en wang'iyo ni vulnerable families ma ok nyal kabisa ema waketo mbele sana,
kendo nitie pesa moro mabe imiyo families gi mondo girit go nyithindo. Rito nyathi iyudo ka nyithindo moko lal nikech family en poor. Koro odhi kata street, nyathini dhi kata mane manyo kuma children's home mondo ng'i kaka onyal chiemo. Jomoko be kawo gi kaka these faith based organizations be keto gi e children's home. Koro watemo wacho ni ber ka nyathi odak e family, omiyo sirikal chiwo ga pesa moro ka ma iluongo ni cash transfer mondo mi nyithindo eka families modak kodgi eka nyithindo gi nyalo yudo chiemo kendo koro nyithindo gi ok bilal. Iyudo ka nyithindo aila gi koro sani gin e school. Mano en one form mar strengthening families gi. To iyudo ka higa ka higa nitiere bilion 9 madhie program ni, kendo mae flagship program mantiere department mar children ni. Number 2 adawacho ni wantiere gi gimoro be iluongo ni positive parenting program, kendo kod gimiluongo ni promoting family protection. Magi gin mandate manyocha mi department ni miluongo ni State Department mar nyithindo ni kanyocha okele, omiyo higa machielo cha area no pesa ne program no ne onge, to wasebet ka watiyo gi partners ma be ni e Kenya ka mondo wa ensure ni area go be obedo strengthen. So nitie pesa mane wasekete budget ma higa ni mabiro ni ma ne ase present ne jo buch piny ma gin members mag parliament mondo ging'i kaka ginyalo increase pesa mar area mar positive parenting. Nikech from this year waneno ni positive parenting puonjo jonyuol no dhi konyowa sana e yo mar nyithindo kata malal kata nyithindo maringo families gi ne gik mopogre. Koro nitie programs mang'eny ma waseketo, kendo area mabe ne wa focus ma wakwayo budget ne en gimiluongo ni child online protection, kendo nikech waseyudo ka sani nyithindo mang'eny tiyo gi internet. Gin almost 70% mag nyithindo mantie age mar 12 to gi higa mar 17. Nyithindo gi donje internet ka to gitiyo gi simu, to waseyudo ni research moro notim sometimes back ma wacho ni disrupting harm in Kenya study. Disrupting harm ni no wacho ni nyithindo about 17% of nyithindo gin exposed to online abuse. Koro online abuse no be wadwani mondo waduok piny. Koro wan gi awareness programs ma waseketo budget be mondo higa mabiro ni mondo be omedwa pesa. Githotha yani kapok akaw yweyo masani kama danie akawe kar kae. Nuwacho kwan mag nyithindo mayo 10,000. Mano ma system mar osebedo kacha kao record thuolo mar dweche 10 koda beach mano Januari higa mokalo nyaka dwe mar 3 higa ni. Mano kokale system maru mano mar Child Protection Information Management System CPIMS. Mano kamentiere karkacha. Ye kan tiere cases mago mag missing kod mago bende mag trafficking cases kama gintiere karkae. Kwanne kagise kugidonjo e thuolo mar higa achiel oseyudo moyo 10,000 bende umiyo kibaji to bende utwa kod jogi mar mondo miyo ne ni odwok kwan gi piny. Tanya tok yudo report ma kamagi. Utawala gintie Githurai no negi moko timore chuny boma Nairobi, moko timore estes mopogore. Bende umiyo chunyi kibaji kaka jagoro imigawo ni mochung ne rango ne kwan gi diero dok piny. Wach mar nyithindo malal ni en wach mamiyo wa kibaji, kendo adawacho ni gini wasekete kaka emergency kaka sirikal. En gima wawacho ni nyathi en gima iwacho ni children don't wait. Ka gir nyathi otimore okiriti, omiyo wan kaka sirikal wasekawo wachni kaka gima en critical kendo wakete kaka emergency. Adowacho ni kawuono kata gokinyi wabet piny kendo wabet piny gimiluongo ni multisectoral approach ma meeting ni no telne gi jatendwa mar cabinet secretary. Wakelo Kenya Police, wakelo National Police Service, wakelo
team ma timo investigation, wan gi Kenya Human Rights, ne wan gi Council of Governors, CEO, ne wan gi Ministry of Health, gi various stakeholders ma wang'e ni deal gi weche nyithindo. Wawacho ni wabet piny ka wang'iyo ni nyathi weche ne chakre e family, e community, to kod sirikal mamalo. Mane wawinjore ni team ni nyaka wabed together kendo ntiere kaka wawinjore ni going forward, kaka wadwa tiyo gimilungo ni coordination. Coordination ma clear ma weche nyithindo wadhi ng'iyo e yo ma oyangore ka wa coordinate gi agencies. So miyo ma en wach ma wang'eni urgent kendo okonyal rito. Erokamano ahinya. Penjo thoth ma pod wuok kuom jopiny, ang'e nang'a duoko mondo mi akawgi. Adwa akawa ne weche manyien mabiro, madhi bedo ka sa 7 ka wasekawo thuolo ni mar yweyo, waduoko ka gima thoth ahinya kura Muge Jwang'. Wanyalo winjo yo machuok ahinya gino madhi nyime kaunti ma Kiambu, boma ma Kiambu, mano kama girome achiel kachiel ma jokanyo mag Jubilee mar mondo makoni ni kato weche mage matimore kor gwenge mopogore opogore. Sani pod antiere kae kod jagoro migawo mar nyithindo CPA Karen Ageng'o ka wamedo twak kae wi arita makare mag nyithindo. Wakaw yweyo, kik idhi mabor. Usitie shaka, Mwenyezi Mungu ndiye ngao yako kila upande. Kwake utapata fahari na ushindi. Mulilie tu kwa sauti na atakusikiza akiwa enzini. Kwa mapenzi yake utapata amani na neema yake itabaki nawe. Mwenyezi Mungu anakulinda kutokana na maovu yote yanayokuzingira. Baraka zake zinakuandama. Dial *811 *276# to get Anakulinda. Chakre dhona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka kuongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okudo weche malikore ni nitiere osuru mar lowo moketi paro mar chik mar omenda ma higani ka okoni mago gin miriambo. Jochung' mageto kombe mag siasa ma Nyanza kod otiko mar ODM
Bagoro moko tendun burano Kisumu. Maisha imekuwa juu kulingana na hali ya mafuta na spare zenye tunatumia hapa kibiashara upande wa boda boda. Tenjori boda boda pacho kadwani ka opachgi wi nengo mauta e kinde ma joembu ng'anyo kaluwore kod medruok e nengo wuoth. Nyokora mogo jong machiegni chal mar Kenya Ramogi TV mbako romo. Wantiere kodi karka achiel mar mondo mi warangi e kani to gitimore yo machal nade. Picha moro data uni mana kasani gin picha mano mabira achiel kachiel mano mara jo duond bura mar Jubilee jalupo gai mar Jubilee mano Dr. Fred Matiang'i loso gi sani en gi joge kanyo mane gitwak godo achiel kachiel gi jotelo mamoko madhi nyime kanyo wanya winja ne kanyo en ang'a timore mana e bonyire matin ka to duoga ne iye kanyo. No turekere miario twaririe ni ndari mwena waku no ni tondu wari ange maririe ngoro yaku yone handu ha guturekera aithi mainire nyimbo cia gukunyururia na gugukirira mugathe witu wone handu ha guturekera na nigetha tugie na mwerekera mweru ithe tiguo ithe mutirona kona ciothe nginyeni no cio marahurana ni twenyihia. Nyakora mogo jong weche gwang biro ni weche manyen maga migago e kin mamoko mapontiere kar kae. Pod an ka kod CPA Karena Agengo jagore migago no mano mar nyithindo. Kwan manwa lose ne 10,000 gi wiye. Kwan gi nyithindo molal te koso kwan ni ong'inje yo machal nade. Nikech wapere ni nyithindo 10,000 ka lal e piny Kenya kae e thuolo mar higa achiel gi dweche moko 3. Ok en gino mayot ahinya ka nyabedo kae ka warango. Erokamano Cleophas adawacho ni kwan ma wawachogi mar 10,581 ok en kwan ni magi nyithindo te molal. Office mar children entiere countrywide. Kidhi Kenya ka sub-county ka sub-county wan gi office. To sub-county ka sub-county ka wan gi office, gimora mora motimo nyathi igo report ka sub-county. Koro wanyiso officer mantiere sub-county. Gimora mora ka ng'ato report kuom nyathi nyaka gikel. Koro yudo ka ntiere samoro nyathi moro ma ne gikwanyo. Kata jomoko ntie mo abandon nyathi owe kamoro. Samoro ntie nyathi moro mane wuotho to kia ni en kanye. Mago te ji okawo. Samoro yudo ka ntiere gimoro ni abduction. To abduction ni en janyuol ka jonyuol ariyo kethre to janyuol achiel lal gi nyathi koro kodwa ni janyuol machielo cha mondo timang'o o access nyathine. Koro magi waluongo ni abduction. En parental abduction be. To kendo ntie cases ma kata nyathi obedo trafficked. Koro ei 10,000 ma wawacho ni cases mag nyithindo molal ma waseyudo chakre Januari 25 en Januari 25 2025 nyaka month mar 3 2026 en 1,636. Koro adwa ni mondo clarify mano nikech jopiny ka okong'e ma to ginyalo paro ni nyithindo 10,000 gite nolal. Wan gi nyithindo 1,636 maga nyithindo ma cases molal. To adwa wacho ni nyithindo gi ka gilal, nyithindo gi nitie ma waseduoko ne jonyuol gi. E 1,636 nitiere nyithindo ma wawacho ni reunited with their parents. Nyithindo 479. 479 en nyathi ma wayudo kolal
ma janyuol neno report to ofisa otemo matek ma wa trace ma wachak wayudo ni nyathini samoro nobiro kwanye gi ng'at mopogre opogre. Koro nyithindo 479 waseduoko ne jonyuolgi. Nitiere nyathi moro ma be nyayudo ni olal to obedo abandon to onge ng'ama kawe. Nyithindo wan ge children's home mopogre opogre. Kenya ka wan gi children home 901 kendo wan gi children home mabe State Department mar Children Service, another children home Pradek. E children home gite wan gi nyithindo 44,000 currently. Magi nyithindo mantiere children institutions. Koro ewi 1,636 ka wasemoko waseduoko ne gi jonyuol, nyithindo moko wan ge institution kae. Mabe wabo kwayo jonyuol masani nyithindgi olal ni mondo watudre mondo ka nyathini olal to inoko kachacha. Kuonde children's home gi be wan gi nyithindo kendo wan gi nyinggi. Ka nyathi nyalo wuoyo monyalo paro kumoae to wabong'iyo sana magi nyithindo miyudo ka en easy mondo waduok ne jonyuol. Nitiere nyathi mathis ma samoro kata wuoyo okowuo, mago monyuol matindo, koro magi ma okowuo gi tek. Koro process mar mondi manyi mondo duok ir jonyuol kao time kabisa kendo nyalo budho. Nitiere nyithindo mabe ka ok wanyal yudo janyuol kabisa, nitiere nyithindo 188 ma wasechiwo ne gimiluongo ni adoption. Wamiyo jonyuol madwaro nyithindo. Oseyudre ni jomoko be matemo manyo nyithindo mondo kaw gin jonyuol maonge nyithindo. Koro ng'ato wuondogi ni nyathini ora gitemo kaka kwalo nyithindo to nikech gionge nyithindo. Koro gima watemo nyiso jopiny kendo sana joma dwaro nyithindo ni process ma wachiwo gimiluongo na adoption. Wawacho ni gini open bia e ofiswa. Wabong'iyo kaka inyayudo nyathi. Ng'ato kik wuondi ni dhi kwal nyathi kamoro. Wan gi nyithindo mane institution ma wacho 44,000 gi. Nyithindo gi moko kuom gi nyithindo ma waseketo free kendo wanyalo miyo gi adoption. Kendo sani wasechiwo nyithindo 180 wasechiwo ne adoption. Nitiere cases be moko mabiro ma samoro en nyathi moa e family kata jonyuol neno tho dong orphan to onge kumodhie. Nitiere families kuonde ma wasetero nyithindo miluongo ni foster care. Foster care yudo ng'ama nyarito nyathini. Nitiere be numbers ma wan go kanyo. Foster care wasechiwo nyithindo ma 79. Koro guardianship mar kaka relatives ng'ato kawo nyathi dak go mano nyithindo 111. Koro wan gi cases mopogre opogre ei figa mana wacho ni 1,600 cha. Nitie kaka wase handle cases gi wase resolve mag nyithindo gi kendo ado wacho ni more than 78% percent mar 78 en nyithindo ma wase reunite gi jonyuol gi kata wachiwo gi for adoption. Kendo cases moko ma pod dhi mbele ma active mago nyithindo ma moko kuom gi wan ge children institutions. Nyathi athia madhi institution nitie process ma waluwo ma nyaka idhi ka police midhi e court ma wach ni nyathi ni kete institution gi. Koro wan gi report no. Erokamano ahinya. Report no ng'ina ng'ado wire mar mondo mi konwane mathoth bende matimore kar kae. To pani chenro mar mbakoro michal mar Kenya nowacho ni wago rubine konde mopogore opogore. Ka dakika 2 aranga ne gima timore Kiambu kae to bang' ka duogo ka nitie reasons madane mondo mi miya. Ang'o ma miyo gigi timre? Ote ma jonyuol bed mage mondo mi odok kwan e piny ka ichiwo arita makare ne nyithindo. Sani nyakura mugi jwang' manene jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta loso gi sani wawinjane kae to bang'e amaduogo e studio. Badala ya kubadilisha katiba yetu kidogo, sasa yamekubalika na Dr. Matiang'i amekuwa confirmed kama naibu wa kiongozi wa chama chetu. Mwita Ole Kenta na yeye
amepewa nafasi ya kuwa katibu mkuu na wale wengine. Na sasa mwelekeo wetu ni tuanze kule mashinani, mambo ya mobilization na kuandikisha Juang romono dhi nyime Kiambu, e boma ma Kiambu kanyo kendo ng'eny mathoth ni pod adhibedo kacha kwa yude wech manyien kod Ochieng' Emmanuel manosa 7. Aduogo iri kae katibu kendo kirange ka achiel nitiere gik ma omiyo gigi timre. Bende isebedo gi thuolo mano mar rango gi e gwenge ni to gin ang'o matimore achiel kachiel. Nyithindo gi kwalo kadhi skul, nyithindo gi lal kantiere oko, jowetegi be makwalo gi itero kumoro. Bende gimoro mu suspect ni timre e tok tent ma bende uluwo ma ponono nyalo bedo kaka kuno nyakura moge Juang ni ero milieko sani en ni organ trafficking, nitie jok moko madati mang'o e kin gik mathoth ahinya mapod ntiere kar kae. Reasons gin mage kinyalo mana kirwa gi buo dakika 2 kae to bang'e ng'a bira kawo wach mari mogik. Erokamano do wacho ni nyithindo kolal nyaka sama ng'ato biro go report to iparo nyathini nolal nikech ang'o. Koro nitie nyithindo malal nikech gimiluongo ni parental neglect. Kendo cases mag nyithindo mosebedo reported mang'eny iwacho ni janyuol samoro nowe nyathi, kata samoro janyuol nyathi oringo ire. Koro neglect ni account for more than 70% mag cases mag nyithindo gi. Kendo nyithindo moko ringo giringo giwuok e family, giringo samoro ok gimor gi jonyuol kata ok gimor gi gima notimre, koro giluwacho ni giflee danger. Basto wan gi nyithindo matin be ma 15% ma obedo groomed online, ng'ato wuonde gi wach online kano donje online ka, koro iluongo ni grooming for abuse, kanyo be nyithindo lale. Basto nitie nyithindo ma just getting lost, so getting lost ni ne en gi guardian kata ng'ama ne en go to ng'ano olalne. Samoro donje supermarket, samoro ntiere jonyuol ma sani tero nyithindo skul sani to keto nyathi e Uber to onge kanyo. Ng'ani ja Uber ni ok en watne, be ok en wuon nyathi, ok en ng'a. Kar mondo donje Uber ni odhi gi nyathi skul, iyudo ka owe nyathi dhi kende, kendo nyiso ja Uber ni nang'o kawna nyathina. Koro wase trust third parties gi nyithindwa kar mondo nyathi owuothi, koro janyuol obed go. Koro waseyudo ni nitiere insufficient care and supervision. Kamano. To mane gima adwa wacho ni is a major thing mamiyo nyithindwa lal. Kamano, kika uthuolo ni ka mani gima duong' ahinya mamiyo nyithindo gi lal kar kae, dilos gi jonyuol e yo machal nade gi nyithindo ma bende osechopo higni moko manyalo konyo e jogi, kobedo kaka wach mari mogik kendo ote mari miketo oko kacha ne jonyuol ahinya mondo mi othir weche mag lal mag nyithindo kendo nya arita makare ne nyithindo, kimede gi wach mari mogik. A message medo wacho ni janyuol ka janyuol masani nitie to nyathine pod olal, pod omedo wacho ni chiw report ka polis mondo wang'i ni nyathino ni kanye. Be a children's office, wadwa ni wang'i nyathi manyalo bet e institution mondo ka janyuol ne ong'e no lal to wa reconnect nyithindo gi jonyuol gi. To maduong' wan gi program miluongo ni positive parenting program. Parenting program ni wapuonjo jonyuol kaka onego girit nyithindo, kendo wakwayo ni jonyuol odonje program ni. Wasebet ka watudre gi religious leaders, wasepuonjo nyaka clergy, wasepuonjo parents mang'eny. Sani Kenya ka wasepuonjo parents ma koro rito nyithindo e yo makare, mong'e ni nyathi ok we. Koro gima daher mondo anyis jonyuol ni sani wakauru nyithindo kaka gima gold, ng'ama ok iwe kamoro amora midhiye. Ka nyathi dhi skul, bed gi nyathini ni kapo ni en nyathi ma wuotho dhi skul, maka lwet nyathini ni nyaka ichop go skul, kendo godhiambo be kawa nafas ikaw nyathi duoke. Kitero nyathi gi bus, ensure ni we bus ni en mar skul kendi duogo. Kapo ni Uber
donj gi nyathini e mtokani itere skul iduogi ka watimo gik machal kama to cases mag nyithindo lal ibo yudo kodok piny to wan be kaka sirikal wa sani endi watiyo gi community structures chief wan gi children officer kendo kawuono kaka gokinyi ne wawinjore ni nyaka community health promoters ka be wadhi puonjo program mar positive parenting ni kendo child protection mondo nikech community health promoters sani endi gisichope families 30 million people gidhi konyowa e yo mar nyithindo gi kawatiyo gi children's officer mondo girich community. Kamano ang'eni isewacho wach mari mogik to nitie weche madonjo kar ka piny noa opogore mar nyithindo onya bedo otenore pes nyithindo ka bende nitiere gi nyithind liet wacho ni mon liete kod nyithindo kama gintiere pesa cha bende nitie osewuok adwa clarify wach pesa mar nyithindo wan gi challenge matin mawuok e National Treasury nikech financial space koro nitie kaka balancing pod dhi mbele omiyo pok wayudo that disbursement kowuok e National Treasury but I want to assure jok ma receive pesa ni mae en mata ma osedhi nyaka malo kendo National Treasury sani ng'iyo wachni immediately ka gioronwa pesa ni koro akwayo gin mondo gibed mos ma en pesa ma gin entitled makata kopeni delay matin pesa ni bo rich families kendo ibo chulgi in arrears. Erokamano ahinya Jackie Nyarmodi, gik moko timore ahinya weekend ne wantiere Siaya ka wa launch Femicide Siaya chapter mano mantie a lot of issues wacho no wuok mutingo defilement mago mag nyithinde kuon gik moko mathoth ahinya mantiere kar kae uketo gi achiel kuom positive parenting. Positive parenting wawacho ni community wapuonjo ji ni community nyaka rit nyithindo together kendo wan gi child protection also initiative ma awareness en puonjo ji be kaka ginyalo protect nyithindo iyudo ka program no endo is a whole kendo en gima wa roll out to other counties. Erokamano ahinya awacho ni Amos Cleophas Musna wendo andor kasawino kawuok Umoja Nairobi nyathina nolal tarik 21 Oktoba 2024 nyaka sani pok ayude asetemo to pod kayudo duoko be nitiere kaka Karen nyalo konya akwayo namba ne mar simu bende oketo kar kae en moro ma pod wanyalo rango kang wasudo donge wanyalo miyowa OB report wachek gi police case investigation before the for cases moko. Erokamano ahinya nyakona mojangi winjo Dorcas kineno chenro share OB report ana wuon ing'e kama inya yuda kata bede mbui na mar Facebook ore kar kacha kata namba mar Ramogi TV ming'eyo namba no waboro kacha ne CPA Karen Agengo ma NPS Children Services nyakona mojangi kata migawono mano ma nyithindo. Erokamano kuom bedo kod odiochieng' ma kawuono mbaka ne okorumo wakwayo mondo murit nyithindo mar piny Kenya giduto ka usebedo kotimo nyakora mo joma ne makelo giko mar chenro adane mondo muateria ni Kiambu gintiere kacha golf club mano kama jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta lose gi sani ato kinyi warad kodi e chal mar Kenya ukinyi e rupiny nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanya kwaro mukeo nyaka sango oriti masani.